We will not tax Kenyans. So where do you expect the government to get money? Jatend migawo mar tuke machon Rashid Echesa oyudo tich manyien e sirkal kaluwore kod lemo manyien ma jatend piny Kenya William Ruto opodo ne jogo kawuono. Echesa ogwel kaka jakom mar Kenya Water Towers Agency Board kobiro tiyo kuom thuolo mar higni 3 kochakore tarik 19 dwe mar 5 higani. E chiwo le kane ochiwo lemoni, Ruto nothicho oko Migosi Kariuki manowal kod jatend piny Kenya machon Migosi Uhuru Kenyatta. Jatend migawo mar alwora Soipan Tuya bende owalo Elisha Busienei kod Michael Waititu kaka jokanyo mar board mar Kenya Water Tower Agency. E welogo bende jatend piny Kenya owalo Gilbert Maluki kaka jakom mar National Irrigation Authority Board e kuom thuolo mar higni 3. Joshua Toro ogol oko e lemono. Riwruok